Ramogi TV. Mago mag somo nyakor mga jwang skunde mar 120 moting'o mago mag ECD, primary, junior secondary kod mag secondary mawuok e gwenge mag Nyanza dhi nyime kod piem mar wer, piem ma obage ka tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC e kaunti ma Migori. Piem ni manyocha koro dichieng' manyoro to rumo dichieng' mar tich ang'wen mar juma ni okelo kanyakla jopuonjre maromo 13,000 kaluwore kod migawo mar somo. Odiechieng' ni mar ariyo mar piem mag wer jopuonjre oyudo thuolo mar nyiso kit wer kaachiel kod tuke mamoko ka koro gigeno bedo joloch mabiro dhi nyime kod piem nyaka rang'iny mar Kenya mangima ma idhi bagi e kaunti ma Nyeri. Jopuonj wer ojiwo jopuonjre mondo mi omak wer motegno ka giwacho ni en wer ma osekonyo oganda mathoth e yore mag yuto. Kendo classes mag gidhigo gi ichak yudo ni bang'e ayudo sponsors makawo nyithindo gi samoro secondary school gi japuonje primary, secondary schools dwaro joma wer gikawo nyithindo gi kendo gipuonjo nono. Koro mano osekonyo nyithindo gi ichulo negi fees nono kendo ipuonjo gi nono. We plan with 603 teams. Okay, iyudo ka yomi japuonj kawo thuolo mondo train nyathi en a lot of time. Nyathini be dwaro mondo obed e class. Iyudo ka japuonj be riyo rekode, nyithindo be dwa somo, but gima ber ni music en achiel kuom examined subject. Kata koro okele kaka sport kama. To en nyathi kosetime kama pod okende e class. Iyudo ka gima otimo cha is sharpening the brain mare. I want to encourage the principals and the head teachers who have facilitated this activity here, and we also want to encourage students to take part in these activities because it brings up the cultures and it brings up the people coming together, and that one brings cohesion and togetherness among the